wach kati wach maber machal nade to giko ne ni kura mogo emilando samolandi ni bunge okalo chik mar timo kama kanyinge ni koro nywanda nyaka ngama nokoso kwa hivyo mheshimiwa owadwa waheshimiwa makorwa koni majo opposition watemo ndi tin mwathingo majo adierige ema miyo walwar e tagono an maduong madawachi kapok awuok ka my greatest concern is how this government is living. The government is living large and measuring on minus. Country ni, sirkandi ni, wacho ni gionge pesa. Let me give you a statistics. In 1.5 years, they have borrowed more than 3.5 trillion. They have borrowed. Other than what we are collecting as our taxes and everything, we have borrowed 3.5 trillion. From 1st September 2023 to January 2024, we borrowed in euros or in dollars, $223.54 billion. Billions in dollars. I think the highest would be euros. Now let me give you the statistics per month. Due ka due, sirkande ni olo billion prangwen gangwen. Due ka due. Kikete, pile ka pile ma odichieng ma piny rugo kiny ka kiny sirkande ni olo 1.5 billion pile ka pile angeni gopi makamago bro bedo kwatu wake every hour saa achiel nyaka saa ariyo nyaka saa adek every hour saa achiel nyaka saa ariyo sirkande oseolo million 62 saa ariyo nyaka saa adek another million 62 how do you say ni sirkande ni onge pesa mage to kare ginango but the problem that the government has is placing their priorities. And their priorities, sami sekretary your priorities are minus, or only priorities ni okmag jopiny. The major priority should be jopiny. Jopiny go, priority margi, gik machalo health, gik machalo education, gik machalo security. Look at the insecurity in this country. Impossible. Inegoji, I think so far Joseph Obaringo 74 people. Tinego during the day, during the night, Josebedo displaced over 2,500 people. Sirkande ni ochiko kanyi. So sirkale problem mawan gumaduong. To jopiny ng'iyo wa kaka wabunge. Takwayo jopiny ng'wono. Kenda kwayo jopiny ng'wono ni wakuodo wiu kaka wabunge magu mano yiero. Nikech waringo wadhi kumane ok wachung gi weche. Podun gi kinde, podun tire gi thuolo mar dweche. Ochi ni higni adek kapok oromo. Ka jok oduogo, jok moringo wewa ka oduogo, omedo wang'eny to wabro kalo chike maber. To kapod wan kaka wan ni, osiepna gimoro amora motime bunge en mbaka nyaka goe kura. Samo goe kura eka en chik. Onge gima bro kalo ka jowa manoringo odhi omedo joka ng'eny pod ni kocha pod gigi dhi gore. Erokamano ahinya. Ng'eni men twak mabende wabro bedo godo na kinde thuolo machielo. Ahinya nyaka luore kod gope mopogore opogore mabende thung'o piny owacho ywak mago mag Jood bura mapacho ka e kinde mamoko. Nduku ang'eni semo ng'adowa dwaro mar mondo mi wase overrun gi machiegni mohew dakika 5.